Pogruok bugo moro e kind jopiny gi jotelo. Gi jotelo ma nyaka yaw Malach wang' gi kabisa. Sani. Jatelo mariek ka ng'iyo king'iyo comments kaka manyo nitiere e Facebook mar Gladys Wanga cha. Nyaka yaw wang' jatelo moro amora. Ok omora kaneno ka josiasa oweyo bunge kama onego giwuoye to gidhi go siasa e kanisa. Kama bishop osemiyo dhano chiemb chuny. Donge Bishop Winnie ne osetieko kucho. Rosa Buyu ni e komiti mar arita. Nyocha en e bunge chieng' mane Bas. komiti Nyo ma kamano entie. ogwelo IG gi jodito mag obila go. Contribution gi pek mar contribution mane ochiwo chalo nade? Mbunge mara Eve Obara. King'iyo statement mane ochiwo mondi king'iyo pek mar statement no, ing'iyo weight mar statement, ing'iyo wording mar statement. Nogole bang' ndalo adi? Nogole bang' ndalo adi? To ndhem ndhem maromo nade? To ka nyocha amin gi nyochopo e od bura, nyo penjo penjo machalo nade kaka mjumbe? Ing'e ni kiwuok tiringi idhi e liel kata idhi e kanisa idhi manyo kucho koka itemo keto go gimoro ma ndhem ndhem. Aparo ni josiasa mawa ahinya jotelo gi wajumbe mag ODM nowito opportunity nikech ing'e ni jakom ka nyocha nyose wuoyo mapek kamacha. Opportunity mane? Mar Giti gi keto tho piny mar manyo owacho bonga points politically koso nang'o? Mar manyo ratiro ne Albert Ojwang to wuoyo motegno Victor. Awasewacho achiel kuom tije mag mujumbe en representation, en oversight to gi legislation. Mae koro ne en thuolo mar oversight to gi representation. Mag jopiny. Representation ne chakore gi mujumbe kuma nyo Albert Ojwang wuoke. Koro ka nyo obiro e od bura ka, ting'e ni wuon Ojwang ok en mujumbe, ok onyal penjo DCI Amin gi Kanja IG penjo moko kacha to gi chairman mar IPOA. Koro mjumbe ne nie ma ne penjo penjo gi e lowe. Mar ariyo Victor, mae en thuolo ma ka jakom Raila Odinga nyo osechiwo statement mapek mager kamacha. Koro wajumbe gi nyo onego wuog mager ma koro gin jakome magagi. Iwinja? Gin ka giwuok mager ni gidwaro justice ni. Nyo onego bed ni giloso e twech achiel. Mae momiyo nawinjo ka penji ni to Junet ni kanye. Kaka nyo oloso cha, ma en thuolo ma nyo oluongo godo wajumbe gi te. Iwinja? Koda gin Orange House kacha, kod oluongo gi e parliament to ne gi issue statement ni wan ka koro tek, ok wanyal nwang'o justice to nyaka wa rethink. Ineno? Nyaka koro wa re-evaluate. Kata odoko ni ok giwach ni giwuokie, to sirikal kinde duto Victor nitiere duol ma ging'iyo winjo. Koro eka jakom koro dok gagi ni Ajunet, dhiuru mos jogi osetimo ang'o? Jogi